Kaunti ma Nakuru ochako ayanga kongo apeyni mag gwenge mane pi oula oketho e kinde koth mapek manochwe e pacho ka kendo kelo kethruok mathoth. Kaunti no oketo tenge omenda maromo milion 100 ne wards 55 mag kaunti no mar kongo apeyni e kinde ma giloso bajet mar loso apeyni madongo kod olalo manokethore e kinde koth. Ka oloso e kinde limbe mare e neno apaya ma Naivasha kochomo Mirera kama ne koth oketho e olalo, jatend migawo mar apeyni e kaunti no Michael Kamau owacho ni omenda no oyudore e kinde makare kendo biro konyo kongo apeyni go mapiyo. Tutaongeza the number of culverts upande wa chini ili barabara ipanuke. Tukisubiri kufanya a bigger bridge, tutafanya box culvert kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tukiweza kufanya procurement, tukiwa budget yetu ikishakuwa approved. Kwa muda tulikuwa tumejaribu kufunga ndio zisije zikaingia kwa hii mtaro, kwa hii daraja penye imevunjika. Lakini kwa vile wanateseka sana, unakuta wamefungua pahali kidogo, wanaanza kupitishia magari hapo. Na vile hii barabara ama daraja ilibebwa wakati tunaelekea kumaliza financial year 23-24, hatukuwa na pesa. So ilibidi tugojee sasa tupitishe budget ya 24-25 ndio tupate pesa ya kujenga hii daraja. Na tayari Mheshimiwa Governor alirudi side yake executive na akatupea pesa ya kujenga hii daraja. Sisi tutawapea ample time ndio watufanyie hiyo kazi, ndio at least hata hizi maboda zetu tuache kupeleka. Tumeenda garage sana.